ket mwandu masirogi medo purno mondo kwak lo duto maromo eka 20,000. Namba marote machuok en 3-6 bende yudwa e mbui mag oganda Ramogi TV kaka wayudore e mbui duto mag oganda. Kao kamano arwakini machiegni nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en anyuola mar mosenindo Sharon Otieno koro kwayo oganda mondo we mieno nyinggi e chuodho ahinya e mbui mag oganda tok ng'eto mar doho e wi nek mar nyargi. Kane oloso kinde nyasi mar alama no bage kanisa mar SDA mar Magare Got mantiere kaunti ma Homa Bay, min Sharon Melinda Auma orwako ng'eto mar doho mowacho ni omiyo gi ratiro e wi nek mar nyargi kata obedo ni murano noyware doho aming'a. Can you say amen? Amen. Gikone anyuola mar mosenindo Sharon Otieno oloso ndalo 2 tok doho yudo joma nonego nyargi higni 8 mokalo. Min Sharon Otieno Melinda Auma wuon gi Douglas Otieno e kind anyuola mamoko noywore kanisa mar Adwen mar Magare Got mantiere kaunti ma Homa Bay e kinde nyasi mar alam ma duoko erokamano. The family has been grieving all the way through. And even today, after the judgment, we are still grieving. But because of God, we shall not grieve forever. Say amen. Amen. There is always life after what? Life after death. Olose kinde nyasi no, min Sharon Melinda orwako ng'eto mar doho kolero ni chunye koro ni kod kwe. The court had its own proceedings. Whatever the judgment that was there on the 23rd, that is what court saw. But according to me, there is nothing I can say because I've mourned my daughter enough. I want her to rest in peace. Actually, she has found justice. Melinda kata kamano kwayo oganda mondo kik mien nyingi e chuodho e wi ng'eto mar doho manyo yudo ni gavana machon ma Migori Okoth Obado, mane en jating dai mare Michael Oyamo, kod mane en clerk mar kaunti ma Migori Caspar Obiero ema nonego nyargi. There is a lot of bullying in social media as if I'm not a mother, as if those bullying even the family are not parents, as if Sharon was not somebody's daughter, as if Sharon did not deserve her dignity. Kamano bende omedo ni kata obedo ni en bura manyo yware aming'e doho, chunygi osekwe kendo ging'wono ne jonek mag Sharon. I've forgiven those who might have involved themselves in that act as a Christian. So it is well with us all. It's only prayers. I'm strong in Jesus Christ. Yes, I'm very strong in Jesus Christ. And that one has made my journey to be this. Ubado kod jowadgi mamoko ariyo sani ni rumande kirito migi okum. Kopogore gi mano en jatend piny William Ruto omako amen kod jogo mapingo sirikal kendo chenro mag sirikal